Bayo. Yes sir. Okay, benya kwale ni nyombuso. Kache daktari wuja kapio. Yes. Penya namba sani. Piny sani. Piny sebedo mana masani. Yes sir. Bayo. Yes. Kaki ngeni wan joma wamingol yani wan joma Nyasaye nomiyo yani awach na professionalism ko sa wach na we do ngama wacho kisungu madongo mohewi sawa ngati wacho ni yango professionalism angase Wena lengo mana mano English mana wasomo ndalo mana wan Japan angei ingeya sawa ko neno baba gima diera kawuna kana adwa hinyo mine ahinyo mine ingeni kocho mine tanga kiki hinyo mama ni amin waweyo kwarwa weyo da kwarwa cha be mine yuse moko yini kori winjo yes sir baba nitie timbe moko monego bed ka dhano bana nitie timbe mana los ne joma chuo joma mine joma nyithindo joma nyiri gi ojende dong mata dier iwacho nitie tim joma chuo tim joma mine to kod tim joma mon yes mana kaka winjo wachano timoro osebedo ka timore yes to ok ber ineno gik moko kaka nyamo mogoka nyamo mogoka no wacho maracho ok nyamo mogoka njako mogoka yes inwange iwinjo mago no wenjo machuo dong mana dier mago stare mago joma chuo akwano ni inwe kwano an makwano ni chake njako mogoka jako mogoka an makwano ni loti bera an makwano ni chamo mitura mago chiemo joma chuo mago luongo no lemo mago joma chuo wadhi mbele riembo ndiga andika to kolabo gina timo kolabo kanyo kene magikie baba na kanyo kene magikie kata mana chamo juri mago mago joma chuo iwinjo tuto juri mago joma chuo gina abich kata mana gine mar gweno mina ni miyo joma chuo no chuo ma chuo nego ne manego ben chamo dhako mar chamo juri mana dhako matime no chach yes kora keli yes iwinjo ba sani ipiny Nairobi ka kiwuotho ineno kuonde moko ing'ade mitura gi iyudo bwana ka joma mon kanyo chuo mitura serious we mondi ineno koromo gimo sa 11 sama mon dhi chiro no sa chotongo sa chotongo kotim nade koromo Nairobi ka gilichie kana na kichumo rat mon rach mitura raja dua iwinjo iyudo ka kama irodhule ma irodu malichno neno kanyo mon bapote iwende ipendo katu kanyo mena koso kanyo wiu ineno kama nikatie yuko na mafuta okuma mafuta hizo kulijenia mano be achiro kwa mgema wacho ga abiyo kulijenia na umekata ndogo weka ngama uso ne mon mtu rati vitabu ngama licho ngene kichoko ne kana mar prabich komi sling prabich timie matin okongur lakini dawo ko uso ne mtu rati odwa mar prabich wuok kanya kaku oko gine no oko penji yani sani wacho ni muono sebedo ma mitura gi lariyo joma ko utiko mtura stall gi joma mine wan ko duogo ko wan nyanga maricho sami wuok e miana miana medwari mondi oko duogo bedo chope ot ka ini nono onego mini chopo kayo timnade kayo jing kayo makre matin makata ka pono ni ogoya modhi okomi gimoro itegno ini sawa tinde kichope ke mani doka mtu no sirumo te kora penji mono nego bed ni stick mana gik mana gitimo chodo mana dier ngama dhako konego beni kodhi e chiro to kosamo dhi e chiro wiya munya leko awinji to gimo chamo mana maembe mano yiene mon chamo rabolo machunga oduma mago gik makene moyiero joma mine timo nade joma ne mini chamo to kedhno mar ginene kedhno mar iyudo kata kamoro kori loso juri kaka joma chuo ne loso juri tiyudo ni mama ni bende otweleso ko chung kama ok odhi bwana odwaro juri un liel mon wang'le ma pod ka joma chuo ngeni kamichuto juri idwaro joma chuo go jende mo sida mantie kanino nga jokong'e mondo bedo kamichuto jokong'e mondo bede mang'eny ko yudo ka der maber jokong'o bro goyi jo divai iwinjo tik dhuluo maber jo divai mani ng'eni dhuluo motiyo e piny masani ka jo divai kanyo sana gin jo divai ma do bedo kama jo ng'eni karo chudo juri ka ko kanga ma dhako dwa timo tiende dhi kama jo divai mang'eny dhako ni oselal miyo ni oselal manga moseweyo
Manga makoro twanga long mar dichwo. Omiyo pango dio bet. Yes, ma doko de straight away. Omiyo mangado siala. Yes. Kora doni wachni gi wacha chiel. Niya. Yes. Iwinjo. Adwa ni kwed na mine machamo mitura i bathioni. Iwinjo. To kod mine madhi ok giduto lakini nitie mine moko bende mulumbgi mar chiemo no malo. Iwinjo. Noko na appetizer. Appetizer. Wuona kod gidaka chiel. Kaka ngama daktari. Awacho sani. Awacho niya. Apenji yawa. Idwa sero kosi idwa wuog gi joma mine. Main kodi loso wangi kwedwa icho Ponzi studio. Ba niwinjo bwana. De mbele. Okay. Ngama miyo ka idonga par moro di mar alot ma nyathi ma kiny lunch to kicham go mitura. Yes. Mani zetiego. Asetiego. Ngama daktari ngama keny wen weche ma keny biro ira mang'eny. Okay, meja kwalera ne nyombuso. Daktari wuon nyaka piyo. Piny masani. Ba. Amen. En juogi ko sena goyawa. Na tinde kayudo na. Iwinjo baba? Yes, wuon nyaka piyo. Iwinjo? Yeah. Aneno ka juogi olimi. Kawani wi apiko wabiro. Winjo yang. Wi apiko. Mana mama wacho no. Jaluo kikichaki wacho. Wane Mercedes Benz my brother. Yani tinde yani apiko ni jaluo dero Mercedes Benz. Uneno kama chama na ditwanya ko. Adhi woke studio ka. Adhi woke yana wa kena wo. Kiki bere mos baba na. Kikadhi. Kikidhi. Ayino no pele meni kamoro jaluo kulungo motoke ni apiko. Kado yo mana apiko mano Mercedes Benz. Ibija mana Porsche Cayenne. Mano Range Rover Range Rover Discovery matongo. Ibija geshe matongo. Jaluo kata kuri apiko to kasere matok Prado. Okasere matok Range Rover. Yani en ambition mapek. En lek matongo. Orango kaka Prado ringo wacho chieng moro. Chieng moro. Tiegari nyaka nyiewo. Oye kata ugetiende. Kama kamano bedo gi pratie prade ot. Ama tie Mercedes ot. Nyi wacho nan nyi ni piny Kisumo. Unya lego paro wachno. Inge ni chunyo se akanyi kama kargari no go mi paro wachno. Unya lego nyoko mora. Nyi piny Kisumo. Dong nyanu no yo madhi chokani. Yo madhi choka. Yo madhi choka mwalo ka. Dong akoni ni okonyo bedo maber ahinya. Ama yotimore. Jaluo Kiswahili tabu. Chalo go girombo. Apenji. Wachna wunya lego. Iwacho ni idhi Kisumo. Nyani. To nyi wuok Kisumo ko kimor. Nyoko. Ama yotimore wuon mama. Ano jatendwa Mheshimiwa Honorable Anyang' Nyong'o. Jatelo mang'ongo. Oketnwa gino, oketnwa sikund Kiswahili Kisumo. Osetiwa madongo koro kedwa sikul mar Kiswahili. Iluongo ni jatelo ketnwa agwe gi chuny mang'mur, ketnwa sikund Kiswahili karwaka. Dala waka. Mondo kapo nono ne gimotimre kaka gimanyano cha. To wanyalo ji express. Haraka. Gi Kiswahili haraka. Ng'ato ne chunye gombo wacho gicha. Ang'ma nyotimore ma idwa go ng'ato ngumi hawa. Koro winji. Chunye ne gombo mondo pimi gicha maber. To kako pime matame nikech ne ipime gi Kiswahili. Koro winji. Awinji. Mutokni moko ne ringo nyamburu ko madongo. Nyopadore. Geche opadore. Geche nyopadore. Juluch jowa mokare nyepo gino ni matintu. Mianda ring moko matindo gi. To gituomre kondana. Madhi choka. Mwalo ka. Koro gimanyo bedo sida ni nyegine chwae. Ariyo. Nyegiridore. Ng'ato nitie ng'ato ne mbele. To sama geche no tuomore. Nyegiridore Donga winjo Idwa ketho Kiswahili. Awinji. Koro winji. Kanya gen kanyo, janeni be winja. Mewo ko ni winja ber. Ibenena. Awineni. Koro winji. Ara ni live. Koro winji. Sama nyo gise tuomore geche no tuomore. To makosa manyo bedo ja habari. Benye winjo ni geche tuomore mok ber, nyagi padore mok ber. Koro chulo ja habari mondo dhi. Gidhi menyo. Gidhi menyo gimotimre e scene. Iwinja. Awinji baba. Nikech geche manyo padore gin geche joluo geche mapek. Mercedes ariyo nyo padore. Koro kane to bedo kamano endo, to nye sama nye gise padore kamano. Awinji. To Jabari ochopo. To penjo Manuel, Otieno, how are you? I'm good. Kisungu to kibere. Kama twist ndo kwenye Kiswahili. Hii maneno imetendeka hapa, umejua imetendeka namna gani? Hivi. Manu koro mwana habari penje. Mwana habari penje. To ngeni nchien ngamanya mbele gichanyo makodoga podo kunya loso. Koro samanyo gine kamano endo tipenje. To wacho ni mimi kitu nimeona hapa, huyu wa mbele. Huyu wa mbele. Huyu wa mbele? Wa mbele. Huyu
ndiye amekuja akagongana na mwenzake, na venye mimi naeleza nafikiria huyu ndugu yangu alikuwa mbele yangu anazaeleza kuliko mimi. Hivi ndio wingi Damela kwanya hapana wewe hujui Kiswahili. Ile lege hapana wewe hujui Kiswahili, unataka kufunika huyu huyu ndiye aligonga mwenzake, na hapo Kiswahili la chako penye awacha ngo Kiswahili ngano nutumo wandiki Kiswahili awacha nango wabage gajo udo tafadhali kiki wa Kiswahili wedhi siri winjo onaji okidhi maber wedhi siri tafadhali werigo kule na pale wachana nayo ni unataka kufunika huyu werigo penye ni bei masani